Chenro mar jolo johala mamine matimo ohand rech e kaunti ma Migori medore ka kaunti no olando okenge mopogore makonyo ngima minego. Maeri timo mar duoko chien lal magiyudo kaluwore kod midhiero magikale ohandgi no. George Juma leronwa mathoth. Ohala mar uso del e yor terruok ma iwilo kod rech, ma bende dho ngere dendo kaka sex for fish, e alwora man nam Lolwe ok en gino mawendo kata matin. Jolupogo macho mabete achiel e yor terruok kod moko kuom mine monde ka migi rech ong'ere kaka joboya e alwora man nam Lolwe. Entie but en in silent, ok owuok oko open kech wach mar stigma. Ji mang'eny ok oyie wache, but en gima nitie. Nikech nitie ibo yudo ka enam, nitie ng'ama iluongo ni jaboya. Jaboya en dhok machielo wacho ni jabocha. En ng'ama ibo yudo ni nitie ng'ama dhi e pi to kosegolo rech mobiro go oko, to nitie ng'ama omiyo. Koro ng'ama omiyo ni ema rifae kaka jabocha. Nondo mathoth ma osetim e alwora man nam Lolwe yango ni ohala ni mar uso del ka wilo kod rech biro nikech chan mathoth joma mine matimo ohala mar rech koro dakie. Circumstance nyalo chune nikech en owuon ong'iyo ni ere kaka onyalo dak e kind ngimane mondo mi embo o manage economic situation. Ibiro yudo ka nitie elements of sexual intercourse mamiyo mano timore. For International Women's Day, Mama Agnes Ochilo nomiyo mine e groups ka groups e county mangina, county ya Boro, nomiyo mine ng'ato ka ng'ato siling 250 mondo gichak pidho rech. Kaito ginyalo loso families, gibedo maber, giyudo chiemo ma gichamo moromo, to kendo ginyalo bende kawo rech gi gidhi giuso ma ok gitiyo gi middlemen, ma some of them be samoro kwayo gi sex for fish, ma kelo negi tuoche kod chandruok gachiedh nade mang'eny. Nondo mane otim higa mokalo e dho wadhno mar Muhuru Bay kaachiel kod Sori, ruogno mar World Fish ne yango ni ohala mar uso del ka wilo kod rech pod medore e dho wedhe to ahinya e sechegi manueng'o mag oganda koro dok piny. There is an increase in diseases, which was also noted by the population that we interviewed. Issues of gender, meaning that because of scarcity of fish, the women who are fish sale trader find themselves that they have to compromise some of their moral values in order to get fish from these fisher folks, which is not, some of them, this is not what they wanted, but they find that this is a culture that is going on, and if they want to get that fish, they have to compromise, and they call it nyaboya. Ohala ni osetudi kod midhiro mathoth ma oting'o medruok mag landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech e alwora man nam Lolwe. So you realize that if I am a woman and I'm vulnerable and I'm not in a position of, buying fish to probably go and prepare it for my children or to probably go and sell it to other consumers, you find a woman giving in to sex so that they are given fish. And in the process, an increased transmission rate of HIV and other sexually transmitted diseases. So as a county, we are working with the fisherfolk population to ensure that they are reached with the information on HIV transmission and acquisition, and they're also given preventive measures. Penjo maduong' en ang'o ma inyalo tim mar tieko ohala ni mabende osebedo ka koro kelo midhiero mathoth to ahinya joma mine mang'awo. Sometimes even they don't have income to be able to take care of their children. The gender department, there are many climate mitigation activities that are going on. And that is why the women are being put into groups so that they are empowered, they can come up with some businesses, they can come up with activities. And us as researchers, working for development, working to improve the livelihood of the fisher communities, we found that there are several interventions that we can start to work. We found that as an intermediate step, as a pilot phase, it's important to think of at least one node of the value chain. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur niang' mawuok South Nandi dwaro ni